Oro mitudo gi monj mane otimore kinde alam mane oyuore gi kweth mar linda mwananchi e kanisa mar ACK St. Stephen's Milimani Kisumu owe thuolo gi rambun maromo silings milion 1.2 kata omenda maching maromo silings 435,740. E kinde ma Achije 6 wetegi mamoko ochako rem kendo chopo e nyim doho. Ma biro kalore kod jang'ad bura maduong' e doho ma Kisumu Dennis Mikoyan ng'ado bura ni jomin buche norem pedho neno malong'o mane nyalo mono Achije go miwe thuolo e yor rambun. Kowacho ni Achije go ne ochopo e nyim doho gi wegi ma ok olewo. Kata obedo ni ne owegi thuolo odiechieng' mar wuok tich jumane tok ka jomin buche ne orem yango ketho mane odonjnegi godo kata tok tieko timo nonro. Doho bende golo chik ne Achije go mondo ochiw obok mopuodho koya kuom ruodhi manyiso kuonde ma gibiro jote. E kinde mogol negi siem mondo kik gitudre gi Achije 6 wetegi. Plus one surety of similar amount or cash bail of 10 shillings 435,740. The accused person shall not, whether by themselves or through any other person, contact, threaten, interfere in any manner with any of the complainants, namely Tom Olo, Zephania Onyango Gutu, Stanley Owino Okoth, Caroline Adhiambo Lucy, Wycliffe Omondi, Edwin Omondi, and Cliff Ocheng, or with any other prosecution